Thuolo mar Jo-Kenya tiyo gi osuru mar VAT mar atamalo 8 e nengo mauta nyaka tarik 14 dwe mar 10 higa mwantiere ni. Jatend migawo mar teko Wandayi oyango ni sirikal bende oketo tenge $945 mar siro nengogo mondo Jo-Kenya kik bed gi pek e kinde ni malwenye pinje mag Jo-Arabu medo rocho sekta mar mauta e piny mangima. Kako okang' mar gayo pek mar nengo petrol e thur ka, piny owacho biro neno ni osuru ma nengone oyweyo mar VAT mar atamalo 8 omedo tiyo kuom dweche 3 nyaka tarik 14 dwe mar 10 higani. Jatend migawo mar teko Wandayi bende olando ni piny owacho opuodho maromo $945 mar siro nengo mauta kako okang' mar konyo Jo-Kenya kik yud pek. These interventions, ladies and gentlemen, reflect our broader commitment to protecting consumers, supporting businesses, and safeguarding the economy from external shocks, while ensuring that petroleum products remain as affordable as possible under prevailing global market conditions. I therefore wish to reassure motorists, public transport operators, manufacturers, farmers, businesses, investors, and indeed all consumers that there is adequate fuel across the country. Gie sani lwet mar lweny e pinje mag Middle East medo tedore ahinya te kind Amerika gi Iran, gino ma bende osemiyo yo ma mauta kaloe kaike pinje mamoko mano Strait of Hormuz kinde duto bedo kod ng'ikni. Piny owacho lero ni onge tiende Jo-Kenya bedo kod kihondko mar mauta. Even though as government and on account of the very robust G2G fuel importation framework, we have been able to ensure that there is adequate supply of petroleum products in the country throughout this season of crisis. We cannot guarantee what prices will obtain when. Fact that premium and freight under the G2G arrangement remains fixed. As a country, we have been able to benefit greatly, and our consumers have been able to feel cushioned adequately, even as prices continue to escalate worldwide. Kata kamano, tungni mar lweny e pinje maokogo oseyiengo nengo modhi, gina ma sirikal wacho ni chuno ni gimed lalre gi jokanyo mar neno ni Jo-Kenya ok obedo kod pek. With the start of the Middle East crisis, international benchmarks have now begun to climb again. And this renewed pressure will be reflected in the pricing cycles that will follow. This ministry will continue to work closely with the industry to keep supply consistent and uninterrupted, to defend the fixed terms of our government-to-government arrangement, and to keep Kenyans fully and openly informed as the picture continues to develop. Those factors out there that create a situation where prices continue to escalate, even though they are beyond our control as a country and as government, we are lucky that within the G2G framework, the freight and premium cost component remains fixed. Tok makamano biro ka Jo-Kenya pod ni kod geno ni nengo mauta biro dok piny mondo mi ores pek mar nengo mwandu mamoko. E seche moganda Jo-Kenya koro rito nengo manyien mar mafuta mar dweni, piny owacho koro ochopo mar keto okang' makende mano ni gireso chuny Jo-Kenya kaloro kod nengo mar mafuta e dweni. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.